Kendo kinyi makawuono ni eki dakika aneno kosekalo kanyo dakika 4 manotoka saa 5 mar odiochieng' ma en chenro mar chuny wach ma wachako sani eki nyaka ngorom kanyo saa 6 mar odiochieng'. Kawuono tarik 15 dwe mar 4 higa mar 2026 kendo en chieng' tich adek aka othuolo makende mar waki kanyo ni machiegni kama moro ma intiere mondo mi wabed kod chenro ni eki mabende koro to itai kod an Brenda Agenyo Nyasuba Nyanam kendo wadhi wuoyo e weche go mopogore opogore mana kaka pile mago mamulo ngimani odiochieng'ni makawuono Nyasaye otelonwa mondo mi wabed kaeri gi welo ariyo makawuono wendowa e odiochieng'ni makawuono mabende wadhi wuoyo godo to ahinya kotenore koda ka weche go eko mag medruok mar nengo modhi mabende koro to medore e pacho kaeri. Wan kanyo gi iluongo migosi Michael Otieno Mboya mabende en kanyo chairman kata jakoma mar riwruok mag jotuktuk mano e kaunti ni ma Kisumu kachiel koda ka jagoro maduong' mar riwruok mar jotuktuk ma Kisumu County mano migosi Elvis Ochieng Kasoli mago e wendwa makawuono olimo wa kaeri. Ing'eyo kanyo ni sekta mar tuktuk en achiel kuom sectors go mabende koro to tiyo koda ka modhi e pacho kaeri. Omiyo ka modhi ka nengo mar modhi koro to medore pacho kaeri nyaka koro to wawuoye wachno wadang'eyo ni to chalo nade oko kanyo samoro ino kinyal ng'eyo ka iwuok ni dhi dho tuktuk kimedo ni bei kae tidhier nono ni to bei to koro med nang'o. Omiyo wan kaeri mar wuoyo about weche go eko mag fuel kachiel koda weche go eko mag ngima kachiel koda kama moko. Omiyo kama moro ma intiere ka thuolo ni makende marwaki ni machiegni mondo mi wabed kodi e twak e odiochieng'ni makawuono nyaka ngorom kanyo saa 6 mar odiochieng'. Inyalo yudo wachiel kachiel mano e wang' jowi mari ki luwo laino ero mar pang kachiel koda ka Facebook marwa bende nyalo yudo wae mano Kala TV live bende yudo wa kanyo achiel kachiel e mbui marwa mar mano mar Twitter kata X yudo wa kanyo e Kala TV kachiel koda mano mar YouTube Kala TV koda kamano mar TikTok Kala TV. Inyalo wenwa oteni machuok mano kokalo mbui marwa mar Facebook Kala TV live ka in gi penjo moro amora kata wach moro amora ka ng'ayudo thuolo ang'na somgi e seche mabiro mambele kanyo. Chenro en mar chuny wach matai en an Brenda Agenyo Nyasuba Nyanam. Miaka thuolo ni makende mar wako wendwa ma osechopo kendo wan godo chenro ni mondo mi walos kodi achiel kachiel kamoro amora ma intiere machiegni uru. Amor ka utimo matek ma uchopo e wang' jowi mar Kala TV mondo mi walos koda jopiny ka otenore koda ka wach fuel kachiel koda ka weche mamoko mabende koro to mulo sekta no mar tuktuk to ahinya e kaunti ni ma Kisumu. Maybe yes mondo bi amiu thuolo mondo mi ulru ne jopiny kapok wachako. Okay, ani luonga ni Elvis Ochieng Kasoli, an jagoro mar tuktuk Kisumu County. An Michael Otieno Mboya, chairman mar Kisumu County Tuktuk Association. Goero kamano kuom biro ukaeri arwako uni machiegni uru. Penjo mara mokwongo, kubiro ka uwuotho koso uidho gimoro kubiro? Kita winyo ni sani otek oko kanyo. Waidho gimoro kubiro. Kendo wabedo gi buok. Kecho watiyo gi jowete no adeko. Watiyo gi jowete wa magin joboda boda. Yes. Ka idho pikipiki ka wuogo Nyamasare kama chulo ga 100. Ka chopo gate mar Kala TV to ja pikipiki osani en 150. Osemede already. Koro ga jatelo to mano be chenro mana biro wuoye. Ochuna mondo mi achule nikech wasayudore kanyo. Yes. Un kaka jo sekta mar tuktuk osemede koso podi? Bet fuel to no medi already. Wan kaka sekta mar tuktuk wasemede but koka wadhi lande officially ni koro to tuktuk nengo ne omedore Kisumu. Kamano. Awaneno kanyo ka odiochieng'no manyoro duol mochung'ne rango nengo modhi e pacho kaeri EPRA ne olando kanyo nengo manyien mar modhi makoro to nyiso kanyo ni petrol, super petrol koro to medi gi omenda maromo shillings 28 gi otonglo 9. Kamano mar diesel no medi kanyo gi omenda maromo shillings 40. Mai koro to keto bech petrol e pacho kaeri ringo e nengo mar 206 kuonde moko
mokelo nyaka 209 kuonde moko 207 otonglo 8 kamano mar mar diesel ringo kanye nengo mar shillings 207 otonglo 6 mano mar kerosene nie nengo mar shillings 153 otonglo 03 mano nengo manyien. Wachore kata nonro mantiere en ni mae is the first time manengo modhi koro to idho malo mogik mano from 2010 nyaka 2026 mago higni 16 ma is the first time manengo modhi koro to oidho malo kendo idho malo kabisa. Unyalo wachango unu kaka joma tiyo gi modhi direct. Gima wanyalo wacho nengo mar fuel omedore makata kano wanene TV kata kano wasome mbui. Yes. To waparo ni maybe nyithindo mosomo weche mag IT gi ema samoro ondiko gik mwaneno kande. Kech kata nyaka wadonje tuk sector. Yes. Pok waneno kama diesel oidhe gi 40 shillings. Ne wabuok ma drepo gonwa simu tino moko yweyo wadosi gonwa simu. Nto koro kinyni ne watim nang'o. But aparo ni nitie gimwalano. Yes. Kaka jopiny kata kaka jatelo. Fuel oidho ndi kendo nyicho chako dalili mare chon. Kane lande na dhi lal. To waduto wang'eyo gimokelo gini. Yes. Ma nyiso ni kwe gima ber. Kwe kanitiere piny kata dala to dala na nyaka dhi maber. En lweny magore e piny ngima. Omiyo gini oinde idho to wan bende ohinyowa kabisa kaka joma tiyo gi nengo mar fuel. Yes. Koro gima dang' watime moko wang'eyo nikech wakiano waywagne sirikal to wakiano waywagne pinje mamiyowa mo magore giendi mondo wakel kwe kindi mondo kwe obedi. Yes. An gino tama pimo nyaka piny oru. But akwayo jowa kaka jo Kenya kata kaka joma tiyo gi tuk sector kata boda kata matatu. Kata kwa mede to kik wamede ahinya ni wamedo fare ahinya nikech gino hinyo ji te. Koro en challenges mosemakowa. Nyaka wang' ne chunwa mondo wadhi kode kapod watemo dhiro sirikal mar mwan godo sani. Yes. Mondo ng'iyane mechanism monyalo tiyo godo mondo mi japiny owinj maber. Kech ker marwa kane timo campaign to mage gik manawinjo kane owuoye. Yes. Regime manokadho ne wawinjo kane goyo weche mag fuel. Yes. But jachien bende jakendo chako dugo riyore makendo koro mare ni odhi oidho ma kabisa. Koro wakwajo piny ni wavumilia tu matin mondo wang'iyane kwa nyalo ng'iyo gi gini endi kapod wan bende kaka joma tiyo gi weche mag fuel. Yes. Wateme oro ote mopogore opogore e piny ngima mondo kwe obed kuonde ma fuel wuoke. Ma bendo puonjwa gimoro ne sirikal apani wantie gi kuonde moko e Kenya kanya yudore gi modhi mwanyalo tiyo godo. Yes. Government onego ng'i kuonde aila giendi mondo watema ne bedo gi mowa matin wata kwa kawo mo oko to wakawo matin. Mane wadang'a wach gi sani. Wach medruok mar fuel ni waduto ang'eni sani koro jo Kenya mangima ong'eyo ni obiro kaluwore koda kalweny madhi nyime kind piny USA gi piny Iran ma bende winjruok makamano pod dhi nyime nyaka sani mondo milweny no orum kata kamano pok gichopo e winjruok. But kana temo ng'iyo matut tayudo ni piny Kenya ema medruok mar fuel odhi malo moingo pinje mamoko. Natemo pimo gi pinje mamoko ayudo ka Tanzania giuse omenda maromo shillings 196 mano kowuok e 143 mano super petrol. To kecha king'iyo diesel giuso 189 kata kang'iyo piny Rwanda gimbe mano toka gisemede. Piny Rwanda bende use mana 203 lakini ya in Kenya emodwa mede malich mokalo. Kenya odwa mede modhi malo malich mokalo. Kade wachago diponi Kenya kawane ma marach ahinya koso. Nikech e pinje mag East Africa kate piny Kenya manengo fuel koro to di malo moingo pinje te. Mano miya wacho wach moro ne wakwayo President William Ruto mondo mi consider jo Kenya. Yes. Wang'eyo ni East Africa ke wache Kenya momede malo. Lakini kwa ng'iyo pinje mag wasungu to koro medore moingo mekwa according to search man watimo. King'iyo piny kaka USA gi Canada omedore gi 25%. Yes. Whereby Kenya en 15%. Idhi piny kaka Cambodia en 68%. Yes. Nyiso ni nitie joma ohinyore pinje magoyo lweny piny makelo mo ohinyore moingowa.
Koro ka Tanzania nyalo uso chip, Uganda uso chip, Rwanda bende uso chip. Yes. Omiyo wakwayo rais mondo owuog oko, ong'iane konyalo control nwa gini endi, mondo mi wadogi kata komedore. Yes. 40 shillings to ng'eny ahinya diesel. Oduok nwago piny kata wawinj nomedore, ogol nwa 20 na oko, odong' nomedore gi 20, wabiro elewa situation mantiere. Yes. But kaka kodhi ni endi, to japiny dhi hinyore. Elvis in pachi. Okay, aparo ni gini en gima koro osebiro moseyudowa. Yes. Wanyalo wacho ni pinje moluorowa kata East Africa ka samoro wan manengo wa mar mafuta dhi malo. Yes. Maloyo pinje mamoko. To penjo maduong' mokwongo en ni to kane pok medruok ni obiro to gin ne giuso nang'o. Kwang'iyo to wayudo ni ng'enygi ne pod nengo wa ni malo malogi. Yes. Koro yudo ni medruok ni ochalo ni en gima universal to kata koyombore to yombore matin. Emomiyo yudo ka ng'ato uso 203, ng'ato uso 198 to Kenya uso 206. Yes. Gima kelo mano en ni Kenya nengo mo ne ni malo komedore gi nengo achiel cha tiyudo ka marwa kendo nyaka beda malo. Okay. Wach osebedo ka luorore ni already mafuta nosebedo manok e pacho kaeri. At the same time nchowano kanyo ka jatend migao mar teko migosi James Opiyo Wandayi wacho kanyo ni mafuta to nitiere. So un kaka joma tiyo gi mafuta daily udhi e petrol station, mafuta nitie koso onge? Maybe you confirm to us. Samoro ng'ato kaka anaro moro magi tuk ta idakie kaka oyudo mafuta and all that, but un direct udhi e petrol stations gieki wachore ni mafuta already nok. At the same time piny owacho to nyisowa ni mafuta nitiere pacho ka moromo. Nyalo bedo adier, nyalo bedo miriambo. Kenya siasa opong'o piny. Ane Kisumu kaendi kata e Kisumu County kaendi. Yes. Pok awinjo petrol station ma ng'ato dhi noyudo ka fuel onge. Ne nitiere kendo ne ji yudogi. Aringo chopo nyaka Western Kenya. Last week njan Western Kenya. Wakayudo kuma mafuta ne onge. Nyiso ni ka Wandayi nowacho ni mafuta nitie, to mafuta nitie. En ni jomoluoro mgawo mar mafuta ji ng'eny. Samoro ng'ato nitie ong'eyo ni kowacho gini to nitie gimodhi yude. Koro anto kaneno shortage mar mafuta nyaka sama nomede. Makano medore ni endi to maybe ka tuk moro nyalo gocho na chairman na dhi e petrol station ma kama da mafuta onge. But according to research mara Kisumu County onge petrol station mano koso mafuta. Yes. Nyaka sama nomede ni. To kane nitiere to wang'eyo jowa sama giwinjo ni med nengo mafuta to ng'ato kano ga stock mondo oyud faida maduong'. Ncho wero pesa matin kodwa ni mondo oyud maduong'. Mano be nyalo bedo business trick. To ko wach ni mafuta ne onge ng'ato tele na business trick mondo mo make more profit. Yes. Kamano. In experience ni? Aparo ni on my side apart from bedo jatelo. Yes. Pod an driver. Kata sani koka wuok e ndara. Yes. To kaka an ng'ama driver, mafuta nitiere. Mafuta nitie apart from samoro petrol 2-3 manye wadhiye to ginyiso ni mafuta onge nikech nye gisewinjo maling'ling ni imedo beche ni mafuta idhi medi. Yes. Koro nye gikano mafuta kech yudo gikwiri ni mafuta onge to kochopo godhiambo to yudo ka giuso matin kata 1 hour to gichak giloro kendo mafuta onge. Okay, then kare nyalo bedo adiera ni samoro gimiwacho ni nitiere kaka jomoko to nopando mafuta mondo mi ka bei osemedi koka giuse gi bei mamalo moingo bei manonego beni mede koro kata kamano neno kanyo kogolne gi se mager ene biro magi. One gi scandals masani koro to okwako tend miwacho ni okwako tend migawo noero mar teko e pacho kaeri kendo ncha waseno ka jotelo 3 mano matiyo e duol mar EPRA yande no gwetao kendo giwegi bang' kano semak gi wach maduong' kata penjo maduong' mosebedo mal oko kaeri kata makoro to kelo ywaruok kata nyuolo paro mopogore ni jomoko neno ni migosi Opiyo Wandayi onego beni koro to gwetao kendo weya pise nono kaluore koda ka weche go mag mibadhi mawachore ni omako tend migawo mare. What is your take on this? Maybe miwa pachi, do you think ni Wandayi onego gwetao owe thuolo koso dhia nyime gi tich kapod itimo nonro? Kaka an onagi ok dayie ni mondo Wandayi ogwetao.
sama wandai rago e town endi to kwang'eyo ni kar wandai ka ng'ama dhi bet. Yes. Mar ariyo ofis wandai ma kana wacho ofis no duong' oting'o ji mang'eny. Nitiere jok ma sama wanyalo dwaro mondo omien wandai ni endi gi chuodho moko winjore. Yes. Wakwayo ni mondo giwe department matimo nonro e weche aila mag mibadhi mano mako ofis wandai ni endi mondo otim nonro moyud adier. Kore ka joma lando ni mondo mi wandai ogwe tao nyalo wacho wacha aila na endo. Yes. Gima kela mano Kenya wan gi siasa mang'eny. To ok dwaher ni mondo mi it's just a week kata 2 weeks. Ka rais marwa nonyiso wandai ni mondo ti gi wiye. Nyiso ni rais noseneno gimoro. Yes. Koro en apon wandai mondo mi oti gi wiye. Ok tiyo gi wiye ni mondo kel ber mag department motiye Nyanza. To ti gi wiye ni nitie jomoko mantie machiegni kode. Ma samoro nyalo ndhoge monen ng'at marach. Yes. Ok support totally mondo mi opi wandai gwe tao gi sani. But kotim nonro mobiro yudi. Yes. To dong nonro mogolo madiero oyangore. Koyu ni mibadhi no nitie kako makedi. To onyalo gwe lakini gisando pok oyudore. Pod itimo nonro. Aparo ni an ka golo pacha kanyo. En ni Kenya ka siasa ng'eny. To wan ga kwede moro. Yes. Ma akwede ni wasebedo kwa kale kuom muda malach wan kako oganda nagi. Yes. Gimora amora ma wamulo kata kama wantiere. Ineno ni kaber to wan ok onego wabed kanyo. Emomiyo iyudo ka lwenjegi wan tonge sik chwo wate kako oganda nagi. Yes. Koro sani wandai nyeni ka. Shida moro yudore manyo en owuon nyo dhi e mbele bunge. Yes. Manyo wacho kore. Manyo aparo ni nyo chiwo ler mare e yor wach mar mafuta mane mieneni. Gimoro achiel ma wandai wacho ma nyalo yiego en ni kama ji tiye kamae your juniors nyalo timo gimoro hidden ma samoro ok ochopo ni iniwe ni tich dhi makare to kare samoro they are doing something so wandai no wacho ni en ok en aware no kobedo involved e gino directly kamano. Koro wandai ka nye nie mbele bunge nyo wacho kore ma jopiny nyo winjo te. Koro an nyaka sani aneno ni wandai obede kombe no. Yes. Kendo med bede saidi. To gik machalo kaka scandals mabiro gi gibiro ga to bende gikalo ga kata mar wandai ni odhi biro to dhi kalo to kik wabedi jok mayom makodhir to lwar. Wan kako oganda nagi kama wantiere wachunge motegno. Yes. Kamano. Maybe wawuo about koro sector mar tuk-tuk. Wang'eyo ni tuk-tuk en achiel kuom yorego eko ma ji yudo godo transport mayotie moloyo to ahinya kuondego ma tuk-tuk nitiere. Dho nitie gwenge moko ma tuk-tuk tine kata samoro onge completely. But kibiro Kisumu kaeri to tuk-tuk is almost everywhere. So anyalo wacho ni oganda mathoth ma odago ngima ma kawaida mar Kenya ma kawaida yen Kisumu watiyo gi tuk-tuk. So maybe penjora mokwongo be nitiere channel kata policies kata chike moko ma uluwo un kaka jo tuk-tuk mondo mi samoro ng'ato odonjo bedo achiel kuom okay maybe penjora mokwongo en ni bende un gi riwruok moro ma maru mar jo tuk-tuk ma isebun recognize kopogore maybe gi riwruok ma piny ka kata mana mine e plot nyalo fomo riwruok moro ma piny ka but nitiere riwruok moro mar mine ma koro is recognized mong'ere ma kata ka gimoro timo ja tuk-tuk moro kata ka sector mar tuk-tuk ni matek to inyalo yudo ka riwruogni nyalo wuok oko ma gima giwacho chop ne the government. Waseno ka jo matatu nigi sector margi mar matatu kendo gin recognized. Jo bodaboda bende the same waneno ka gidhi nyaka e parliament chien kaeri. What about tuk-tuk sector? Just a question. Bende un gi riwruok kata sector kata organization moro mamaru kaka jo tuk-tuk ma is legalized kendo piny owacho ng'eyo? Penje maber kabisa. Yes. Tuk-tuk sector opidho gende mang'eny moso e Kisumu county ake wache. To wan gi riwruok. Yes. Wan gi riwruok ting' diriyo. Nitie riwruok matetia aki mar jatich. Yes. Kata mar represent kaka koro sani wadwa wuone kuom mafuta misepenjo ni. Eka wan gi riwruok machielo kendo mar dongruok. Yes. Koro riwruok mokwongo wan gi Kisumu County Tuk-Tuk Association. En kama
ka government diyowa sana to yieno wago godo koko. Ka mdosi moro diyo drepwa sana to yieno wago godo koko. Ka county government hinyowa to yieno wago godo koko mondo giduoknwa mos matin. Yes. Eka wan gi riwruok mar SACCO ma en mar development ma jowa nyalo yude hola gi kunga moro matin ma giloyo godo shida mekgi mek udi. Koro tuk sector nigi riwruok maduong' kabisa mar Kisumu County, both SACCO and association wan godo. Okay. So gin yore mage ma samoro uluwo ka ng'ato dwa join tuk gin ang'o gini ma ung'iyo maybe chike moko moketi ma kidwa bedo jakanyo mondo midonji mapuodhi mibed ni koro in achiel kuom jokanyo kendo in e riwruok ni eri bed recognize ka gimoro timi to jotuk weteni o recognize riwruogni o recognize gin ang'o gini mung'iyo because maybe kuonde moko ing'iyo mani anya riembo tuk abiro gi tuk nyingi osechwade e list. Aparo ni wan kaka jotuk tuk nigi structures. Okay. Kaka any other sector. Tuk wan gi structure kowuok malo. Okay. National ma wan nyaka gi president mar tuk Kenya mzima. Ma kuom hawi maber. Yes. Ogando nagi gin joma wigi leo. Kuom hawi maber ni jakombwa mar tuk ma Kisumu. Yes. Kendo e jalup jakom ma Kenya mzima. Okay. Koro wan gi structure maber kowuok from national, then wantiere gi counties ma mago chalo kaka regional leadership. Then a county kaka jakom owacho wan gi association ma ochung' ne kedo ne ratich oganda. Yes. To wan gi SACCO mochung' ne dongruok mar oganda. Koro structure maber ma wan watiyogo kaka jotuk kowuok from county wantiere gi sub county leadership. Wan gi jotelo mag sub county. Then kwa biro piny to ward level wan gi bases. Yes. Ma Kisumu County wan gi bases 72. 72 kowuok Maseno. Yes. To idhi minyon Sondo, michaki inyon Nyakwere, miduog nyaka Tong' Muoroni, michaki duogi nyaka Tong' Seme. Yes. Wan gi bases 72. Bases 72 gi nigi jokombe. Yes. Jokombe 72 ni gin jokanyo mag board mar association. Ma gin gibiroga gichalo kaka delegates. Gibiro to ka wach moro nitie to giporo kanyo. Yes. Koro ng'ata madwa join sector mar tuk mokwongo waorega nodhi obed member mar base. Bases obedo registered under self-help group. Okay. Gi social services ma gin gi certificates ma we have the copies of the certificates gi list mag members. Yes. Koro mane kaka structure wa bedo mondo mi wayud jokanyo mamagwa. Wayudogi from base level. Ka gibiro jakombe mar base biro kode gi list mag members gi certificates gi mane mwayudogo data marwa kaka association. Manyaka sani data marwa wacho ni jotuk gin ji 10,000. Yes. Kisumu County. Okay. Wang'eyo ga ni nyadi mathoth joma timbe gi maybe njore yudo ka jomoko mopondo kata mane thuche gi and all that gidonjo ga e bombe then gimanyo gima ginyalo yudo ka sector mar boda tuk mage gidonje ga mayot and all this benite kaka upuodho ng'ato kapok obedo. Do you look for somebody's background mar ng'eyo ka en a criminal kose en ng'ama whatever koso un bora ni ng'ato biro register ako sawa? Gigo wang'iyo. Okay. Mano mineno ka tuk sector. Biro chiko iti county ka mondo yud ni weche moko maricho miene. To dhi bedo ni tek. Yeah. That is very true. Nyakidonje base. Jakom mar base no madwa register ino. Yes. Nyaka ng'e nonro mani nitie kanyo. Example ana jawendo. Yes. Tadhi e base kama Elvis e jakom. Nyaka Elvis ng'e ni to ijawendo makar kanyo. Chief Maria ng'a. Yes. Koro wasomo background ni nikech inyalo biro donjo to bang'e timo gima otigo kedhe. Koro en nonro mitimo from home kumiaye nyaka koro ichop mondo ichak riembo tuk. Yes. Mano emomiyo osekonyowa miyo tuk sector e gik moko ma nyalo yude godo maricho giendi obedo godo ni tek. Yes. Koro en gima wang'iyo malong'o kabisa mondo mi ibed jariemb tuk.
mano gima nyaka wang'e. Okay. Nyaka wabed gi namba jonyuolni, nyaka wabed gi mostly 90% ma jotuktuk inde manigi mine. Ok walao ng'ama pok okendo mondo obed e tuktuk sector ahinya. Gimomiyo mano biro. Mano limit jomoko ko. Ok limit gi, nitie gima gino konyowa godo. Ng'ama nigi responsibility. Odhi tich kong'e gima dhi yamo. Yes. To kan miuni adonje tuktuk sector, ok ni watamogi, but watemo limit gi. An miuni adonje tuktuk sector, adhi yudo time mang'eny mar maybe pesa na mane mathisi adhi spend gi group moro, group che madhi chanwa 1 2 3 maricho, asa duogo godo back. Okay. To ka an gi family, tawuok e tich ka ol ajo ni mayudo mathisi ne, watene joga, mondo joga odhi ocham. Koro mondo yasiot gi group maricho bedo ni tek sana nikech ng'ama nigi responsibility. Koro mano miyo wacho ok nwa limit gi sana, but 90% mar jowa gin joma nigi familia. Koro ka 10% gin joma maybe nowuok e school, to ka namba ni duong' tiyudo ka joma nigi responsibility ng'eny, ti associate gi namba mathis monge responsibility. Obviously joma onge responsibility gidhi donjo e system mar joma nigi responsibility. Iwacho wach ma nokang'eyo. Yes, Elvis. Aparo ni kamedo matin kama jakomo wacho no. Adieri mantiere, iwacho na adieri mandu. Ng'ata modak e alwora mar Nam Lolwe ka. Sana county wa Kisumu. Ung'eyo ni maundu tin kabisa e tuktuk. To maundu tin, ng'ato nyalo bedo gi paro ni maundu tin atina ni jotuktuk gin jomowar. Ok ni jotuktuk gin jomowar. Jok maricho minyalo yuagnegi kata minyalo luorgi. Bende donja e sekta waka. To samoro chik mwaketo maber kata mikakati mwaloso maber. Ema miyo ng'ato nyalo donjo ko ng'ama rach to biro lokore. Nikech kaka sani iyudo ni higa ka higa warwako ojende matindo moa e school to biro donjo e sekta waka to giyudo kaka gidonjo. Higa ka higa wayudo jok mawuok e sekta mar boda. Ka koro boda olo gidwa ni gi graduate gidonjo e sekta waka. Warwako gi nikech ma en tich to ok wanyal limit ng'ato. Koro gima te wantiere gi structure wa mwaloso ni. Mokwongo wan gi team mar security. Team mar security ni nitiere time ma gitimo go operations gi. To sama gitimo operations gi, nyaka gi identify each and every driver. Wan kaka sector nwasedhi mwadhi waloso gimoro ni tag mar identification. Ma kosekeli gi jakombi mar base, to wa produce ni tag. Tag ni nigi nyingi te, en gi ID number mari, en gi namba ni mar simu, en gi nyingi jakombi mar base, gi namba ne mar simu. En gi picha ni. Koro gini obedo matek kidwa timo maundu. Nikech ingeni idhi yudi mayot. Idhi yudi nikech wan gi data mari full. To data mari ma wan go full ni, ok wabedo kode ni wabedo kode office. Data ni bende wamiyo sirikal bende nigo. Koro sirikal bende nigi data mar jatuktuk, mariembo tuktuk within Kisumu County. Okay. Awinjo kiwacho kanyo wach maber ni un gi security team ma make sure ni you're restored. Wacho ni kama mora weche go magari takwe kachiel koda ka luor nyaka bedi. Maybe what are some of the challenges kata midhiero mage ma ukale kaka jokanyo e sector no mar tuktuk ma samoro nyalo dwaro ni mondo mi maybe government chip in moso kata county ma Kisumu otime 1 2 3 ka nyalo reparo kanyo. It was I think last year and then nitiere jotuktuk re yuagore about maybe pondege mag parking ma onego beno migi akango ni be nyaka sani un gi karu ma olosno stage ma maru mar tuktuk kar parking maber ma ka ng'ato ke dhi ti wacho bana dwaro tuktuk ma kama kosopori chung mane bath ndara and all that. Penja maber kabisa. Wan kaka jotuktuk. Wan gi challenges mang'eny. Manake Luis onyisi atelo ne nyaka Kenya mzima, awuotho e counties mopogore opogore. To Kisumbwa karka, wan matek. Wan gi challenges moso e county government ma Kisumu. Bing'e nyalo nyisi adier makende ni Gavana Nyong'o samoro ok ong'eyo ni wan e leaders mag tuktuk. To anyalo nyisi kendo makende ni Gavana Nyong'o samoro kama entiere. Adwa assume no kong'e ni tuktuk nitie kendo chulo osuru ma Kisumu. Ang'o makela wacho ma? Tuktuk ma Kisumu te kamoro ma gintiere. Gibet mana nikech anyalo wacho ni wuoyo maber mwang'e wuoyo godo.
lakini duto kuonde mwatiyo tok chik. Yes. To watiyo tok chik to wan gi gavana kata county government ma Kisumu. Wachunge bath ndara. Exactly. Kamoro amora ma dang' aluor mar wacho ka jatelo. Nikech adwaro ne jawa kony. Koro wan gi challenges yore mag stages mwachung' godo gi county government. Yes. Mar ariyo wan gi challenges kaluwore kata gosuru mwachulo county government. Ok wayud return. Return ok en pesa mimiya ni nadok godo e oda. Yes. To kata sani dang' bed ni ibiro idho tuk idhi kamidake. To koth ochako ni chwe. Onge shade ma inyalo chung' koche ni wabuoge ka koth ochok koka idhi tuk. Yes. Kaka timore e bus park mwaneno. Koro mago challenge namba 2 mwan godo. Yes. Challenge namba 3. Waonge kama iluongo ni dropping point ma ka goli Nyamasaria kata goli Otonglo. Yes. Tadhi achung' very decent. Alori kanyo tachaka wuok adhi. County government osafwenyo wa ni ma iyo maginyalo loso go pesa kuomwa. County government wa Kisumu chamo wa e yore mang'eny. Yes. Wachulo osuru, achaka loro wende wi ndara, ochako biro maka kanyo, odhi ondiko na obstruction, achaka chulo obstruction. Yes. Koro e tuk sector wan gi challenge but under leadership mwan godo sani. Yes. Ne wawuok oko. Ne wang'ni to ok chak timre. Ok chak nuore. Ng'ama ong'eyo madwa biro county government mabiro nyaka obed kodwa piny monyiswa nun kaka jotuk mae kama wadhi keto uwe udhi tiye mondo mi wabed ni wan bende wan gi alwora maber mar tich. National government anyalo wacho ni gisetemo. Ok onego apuo national government aketho nying county but en adiera makende. Sama wachung' e bath ndara to gini lwar under Kenha. Yes. To jo Kenha gi osenonwa Roma. Ging'e ni wan joma yuto pile. Yes. Joge wachiemo. Ging'wononwa ni mondo mwachung' e bath ndara. Yes. Koro yudo ka national government oseconsider wa kabisa maloyo county government. Okay, aparo ni ka wuoye matin e wach challenges mwa face. An gi korka kora anyalo wacho ni sector mar tuk ni Kisumu County. Anyalo luonge ni kidima jogedo dagi. Yes. Kidima ne jogedo dagi. Nikech sector mar tuk ni osemiyo arita kwe mar Kisumu County. Kata korach to korach kaka do bedo ka tuk onge. Nikech sector mar tuk ni okawo jende mang'eny. Exactly. Gimonde ndara to giringo nyaka godhiambo koa kanyo to olo dhi ot. Yes. To ka ne tuk ni onge to samoro maundu Kisumo ka de koro kuwuoye. Yes. Koro sector mar tuk ni bedo nondiko oganda mang'eny. Adieri mantiere ni county government to pok ong'iye gi wang' maber. To ka county government pok ong'iye gi wang' maber, e bwo tend nyong'oni. Yes. Ne wabedo gi challenges, waseywago mondo mi wayud karwa, momiwa barua. Makoro ng'ata machung' kacha nyaka bed ni en ng'at ma ng'ado stika kendo golo osuru ne county. To wasebedo gi challenge no nyaka koro tend nyong'o koro rumo. Yes. Koro wuok. Koro aparo ni gisani to wadhi kuma kode kaka entiere ni. Ka wan gi lek ni telo machielo mabiro. Yes. Wanyalo biro bedo go piny ma wawinjre go kaka sector mondo mi ging'i kama ginyalo keto wa makata wan chieng' moro ka wawuok to waweyo sector moro maber ma jomoko kobiro donje kata nyithiwa chieng' moro yudore kanyo. Yes. To giyudore kama ber ma ginyalo time tijegi maber maonge koko gi lawruok. Naneno kanyo ka tend county ma Kisumu. It was last year nidwa ni mondo bi ubed relocated outside the city. Is that really going to help you people? Maybe call Losnu kamoro outside the town, maybe even that stage towards Nyamasaria. Maneno losecha koro Losnu somewhere, a place muchung outside the city. Be mano nyalo konyo wadieri according to tich mutimo. According to tich mutimo, onyalo konyowa. But last time no gidwa relocate wa. Ne gidwa ni mondo wawuog dho ting' msigo. Kik wating'i kaka biria. Kikuting'a biria. King'iyo mana kana nyisa wuotho e counties mopogore opogore. Yes. Creating job opportunity ok en nyisa nyaka idhi ndik ng'ato tich kamoro. Exactly. Jatelo maber bedo gi plan maber to ng'iyo town koyarore to tich bedo mayot. Wadwa ng'e ni Nairobi is a capital city. Onyalo bedo big enough but wanyalo tiyo kode kaka sample. Iyudo ka kembe ni oko mar town. Yes.
sama kambi osebedo oko mar town, estate osebedo oko mar town, tiyudo ka i-create job opportunity ne ja tuk-tuk, i-create job opportunity ne ja boda-boda, i-create job opportunity ne ja matatu mago town service. Koro miyo ka government kata county government nyalo dwaro ni mondo mi gi-create job opportunity ne jogewa, to tuk-tuk to onego gigol within the CBD. Gima ginyalo timo, the plan mane nitiere maber ka ji obedo piny mowinjore, to stages mag jowa mawuok kuonde maboyo matiyo gi matatu ne bedo gi plan moro mar keto gi mabet bor matin. Koro example era ka stage ma Molemcho oyaw moket maber, to jok moa Migori te moa Moroni biro loro abiria Molem kacha chande, to tuk-tuk chak kwanyo joge to kelo kete boma kaendi. Ng'aja boda chak kawo ng'ani tere estate kata kama Nyata, otero Bunga, otero kuonde mopogore. It's the same gi Kisian bende. Wachako bedo gi the other side. Iyudo ka joma Bondo, Busia iloro Kisian. Idhido ka gino create job opportunity ne youths. Dhi miyo wabedo joma ber. Kichako the other side Mamboleo, bende ichako ikete. Tiyudo ni paro gin paro maber manyalo konyowa, kendo nyalo create job opportunity ne sectors adek makwano gini, mondiko kijende. To gini duogo bedo gi siasa iye, then gimoro ni cartelism. Iyudo ng'ato odwa teri example Molemo Bullet kokwa luor wacho. Iyudo ng'ato en okwongo kawo share mare kata 70%. Koro kodwa miyi 30% mar jomodong'. Koro iyudo ka gini nyaka bed gi siasa magore magino ok dhi through. Koro nowakwayo ni kaga county government ma Kisumu nyalo bedo gi proper plan, to ging'iya ginyalo create kuonde mowacho stages giendi, nikech apani pesa gibedo ga. To waduogo piny to pesa kare gidhi kanye. Iwache okadho dhi to kwane ga gigi timore. Giyar kuonde giendi to job opportunity dhi neno maber ne yudhwa giendi to wadhi tiyo. Mano biro miyo kata mana ja tuk-tuk ni ok birito mondo igole e town. Jatown service luwo tich. Kata iter mane odhi omo tich Ahero ni kuonde ma tich nitie, to biro dhi. To kidwa gole ni tere Ahero to tich onge Ahero, dong next ne en wadhi gole. Wadhi neno ni koro kidwaro. Koro onego wa expand Kisumu. Wayare mondo mi yudhewa mowacho ni onge tich giendi oyud tich mopogore opogore. Dakika aneno ka osedhi kanyo, an mana gi penjo achiel maybe kata wadhi e yweyo matin ka waduogo to watieka. Nitiere one of the challenge masani koro to chando ji e sectors duto e pacho kaeri, this issue mar mental challenge. Benitiere kaka maybe unga gi forum masamuru lunga jo tuk-tuk e hall moro tupuonjo gi kaka ginyalo dak, kaka ginyalo tackle mental challenge. Kasa ni koro bech mafuta omedore, joma thoth kata joma samoro njitingo kitero machiegni, jomoko nyalo kata prefer wuotho. Iyudo koro tich be nyalo bedo gi challenges, to nyalo miyo ng'ato bedo gi pek mar ngima actually nowadays kelo this thing. Also youth mang'eny moso joma chuo tiyo gi drugs, and these are the same people matiye tuk-tuk, boda and whatever. Be une gi plan chenro moro masamuru luongo ji, puonjo gi kaka ginyalo dak, jogo man gi mental challenge, ukonyo gi and all that? Mano wan godo. Danga mar nyisi e boda sector to gi tuk-tuk sector. Anyalo nyisi ni wadhi e training ni Nairobi gi osiepa miluongo Jacob Ogambo. Wang'eyo train joma nigi mental. Omiyo ja tuk-tuk man gi mental mobiro mochopo irowa. To en ng'ama kireta piny, to wapuonje maber, mwawinjre, morie laini. Ka en real mental. To ka en moro mar dalagi ma samoro anyuole mobolone, to koro tamowa. Koro miyo mental torture mwasa nitie moko anyuole makelo. Mental torture mwasa kelo ka sani wache. Idhido ka jowa dhi bedo gi paro mang'eny kabisa. Kech iyudo ka fuel nogo 150, koro dago 200 a liter. Nyiso ni ka ne chamo skuma ode mar 100, koro dhi chamo mar 50. Omiyo no asenyiso chief security marwa Moriso Jango mondo luonga ne forum moro, mondo ka ngima ni de buog jowa to wakel wapuonjgi mondo ging'i godo ang'iya mondi kik gini interfere gi families mekgi kata en bende gi chande. Then kwa biro korka drugging, joma tiyo gi drug, tuk-tuk sector tawacho ne githin sana, nikech wasepuonjore kodgi mokadho kendo ging'eyo.
but bende nitiere moro be mana ka nanyisi ojende mwayudo mantiere iwa samoro gigombo ni nyaka gibil to odhi obilo oko wayiene odhi obilo tok tich moko bedo addicted kibedo addicted tinyalo interfere gi customers but samine tich to mano ok odwar koro wakwayo ni joma bende samoro pod nyalo gombo ni de bi office machiegni office wayaw to ok ne jatuk kende mana ng'ata ma fail ni anto koro gimoro chando pacha kabisa manyalo miya kela ajali e ndara biya wabed piny ofis ohala kaya chande to wabiro to wapuonjore to wang'iyo kaka waketogi to duto bedo yo makare nikech ngima dhano experience mobedo godo mental touch maduong' manyaka wachi ne jowa gin jowa mokawo loan gi jok mopogore opogore ok adwa luongo nying kambi but ging'ere joge ma 90% omiyo jowa mental touch wayudo ni wasavo loan gi dollars pesa miduoko ng'eny moloyo kata mitiyogo tidware ma ok ng'i ni tiyo nang'o nan gi kes moro nyoro kata sani kes na chanda nitie moro ma en chuore notho to donjo business mar tuk kata sani en mesingo chanda ma awuoyo kode chande mamani nokawo loan gi jomoko to ka nan gi tuk to driver chula siling 1,200 to mamani nodhi nikech bende anyalo koso somo ang' nong'wona nikech samoro ang'e ni koro nena malong'o to mama nodhi osign agreement nochulo tuk siling 2,240 odiochieng' kodiochieng' koro iyudo ni mamani e week mamani chulo 16,000 in one week ochulo 16,000 koro nwapenjo mamani endi gino nyalo golo kanye in wuon kambi ma bende luwo tuke koro dwa maye sani ni endi be in kata ing'iyo gini bo make ni sense koso uyawo kambi gimare nyanyasa jogewa koro wakwa jowa ni gima duong' makelo mental touch en sama idhi kawo loan kok inyalo understand the policies mag kambi to luong ng'ama at least nigi lony mawinjo gimoro maber to somni wan nyaka gi kambi ma kileo in 1 week tiketi areas areas ni endi yudo ka week imedo ni siling 3,000 kano bende chulo siling 7,000 to medo 3,000 mana 10,000 koro mae gima chando jowa kabisa mano nyalo kwayo kaka jofwambo gi keyo time uru nonro moso e Kisumu County kata kaka Kenya mzima kembe mage mainyo yudhe madwaro job opportunity e transport sector sama imiyo ji loan bende ung'iyo regulations mekgi moso the government of Kenya wakwayo bung'iyo regulations mag kambi gi to gimiyo yudhe gi endi loan gi kiwango mane nikech mane percentage maduong' e boda tuk matatu kanye kama mental to chogo e touch kichagombo na bed ona kadhi kujo chonde ochako tama the next thing I deposit 150 ibire yiwa within 2 weeks ose kora ywak deriyo aywago tuk amadhi taywago 150 na modhi next thing enang'o adhi tho I hope ni maybe jotendwa kawinjowa kendo kaneno watiwacho kanyo ambi miyowa ting' kaka jofwambo mondo mi maybe wawuoye wachni eki motegno mar ni wakab issue mar mental touch. Ing'eni mental touch ema miyo tinde ng'ato chwanyore kodi to the only thing moneno en negi and all that because you lose hope in life. So kopo ni un gi sector kata un gi chenro mar konyo joma kamago to en gima kare. Aneno ka sa osedhi kabisa kenda dhi kwa ng'uono makende kuom producer mara ni kik wakaw break to wadhi nyime watieki nikech wachopo mana kuma watieko. Agombo ni mondo mi wawuoye maybe wechego eko mosebedo kadhi nyime pacho kae wechego mag siasa wachomo 2027 to kata un bende kaka jotuk sector une jopiny makendo gidhigo kura kendo dhi yiero jotelo maber ma une mudwaro. Waseng'ino kaka weche dhi en sani ni Kisumu wach moro biro matek ahinya to ok en Kisumu kendo mako piny Kenya mangima goruok masani koro yawuoye mitiyo godo politicians ok gore giwegi but gitiyo gi yawuoyi to attack each other gitiyo gi yawuoyi mapod tindo mondo mi attack the opponent ka ok isira to imonji kama and wang'eyo ni Linda Mwananchi group mar Edwin Sifuna gini chano biro Kisumu and then wach majirito malich mokalo maybe unyalo wachang'o issue ya hooliganism kaka kunene oko kanyo ka jopiny masamoro ng'eyo wach ni malo gini dwachang'o aparo ni ka poka wene jakom thuolo mondo chiw pache mano apart from bedo jotelo jatelo en ng'ama chiwo direction e yore mang'eny
onyalo bedo e yor ohala, onyalo bedo e yor siasa, Yes. onyalo bedo e yor konyo ng'ato kiot. Koro samoro wan kaka jotelo nitiere kaka wenge ng'iyowaga kata sama ochopo sa siasa ka. Yes. Sekta wa wan gi ni wan gi jok ma bende dongo manyalo chakore kata higa 60 ama 50 kadhi malo. But majority mar jok ma wantiere go e sekta gin ojende. Yes. To en adier maonge miriambo kata matin ni josiasa tiyo gojende. Yes. To ok ochakore sani. En gima nochakore chon to kata ok Kenya wa ka kende. Yes. Kata pinje maoko josiasa tiyo gojende. Marach. To Kenya ka to koro odwa dhi ahinya. Gimomiyo odhi ahinya, janyuol ochandre gi nyathi mopuonje motieko skul. Sama koro tieko skul ni, en gi lek moro ni nyathini biro yudo tich to biro ritore kende. Biro konya yo machalo kama. Nyathini pok oyudo tich, ok onyal ritore kende. Janyuol bende pod go lweny mar konyo jobang'e. Chuno ni nyathini nyaka koro wuog oko mondo many kende. Sama wuok oko mondo mi omany kende, chances mar mondo mi olwar e obadho marach ni malo. Koro ng'enyne kaka koro higa ma wachomo siasa ni, iyudo kojende mang'eny kama onyalo yude. Oko kacha sani luonge ni bread. Ana defend bread na. Oko kacha luonge ni bread. Koro iyudo kojende kedo. Kama kani ang'o yudo bread ne no. Godhiambo. Koro nyako protect nyako rit kare moyude bread no. Koro iyudo ni an ng'at ng'ane, jakom ng'at ng'ama chielo. Koro mondo mi arit bread na, ng'ata mana support ni. Nyisa ni jakom no kubiro, to kiko wuok. Kiko wuok. To mondo mi ang' ayud bread, nyaka ang' picha dhi ni ng'at jakom ok owuoyo, mane tich manyomiya. To an bende nikech an nono, tang'iyo chien. Chuno ni nyaka ang' atim gima oora no. Koro wan e sekta wa, aparo ni tuk kaka sekta, nitiere elections mwasedhiye. Mwanyalo wacho ni tuk ose participate fully. Gin around elections adek, ma 2013, 2017 gi 2022. To gima konyo waga, ni wabiro ga to wabedo piny. To wakao direction. Wakao direction no, nikech waluongo jogi wabedo go piny. Kwase wuoyo, to wakao direction kaka sekta. Sama wakao direction kaka sekta, to miyo wa tich mayot. Nikech wan ok wan jolweny, then wan bende gimiluongo ni sangwenya ni. Yude ja tuk tek ne ringo e tok jasiasa. Ne jasiasa prado wuok, to tuk belowe. Nikech tuk kende ringo kokolo. Ok onyal ringo molawre gi geche matiend gidongo ka. Koro momiyo ok yudwa ga kuonde go. Koro wan waluongo josiasa to wabedo go, to wawuoyo go. But wanene alworawa ka ojende wa matindo itiyo go marach e yor siasa. Korka security mi wuoyo mantie Kisumu. Gi siasa. Kawuono kada pogora go siepna Elvis ni ji onge organism. En kech. Keche mang'eny. Kendo onge jasiasa matiyo gi ng'ato. Keche matiyo go jende. Onge jasiasa matiyo gi youth moro amora. Nikech ng'amo yieng' ere ka jasiasa tiyo godo. Ng'amo denyo. Ema wuok dhi menyo ir jasiasa. E Kisumu adwa keto gini kaka koro Nyanza. Kane waloso empowerment moro mar tuk sector manotimore last year dwe mar 8, to na wuotho almost Kenya te. Nyaka chieng' moro wadhi gi Wycliffe Oparanya Meru. Kuma nitiere ojende mag boda, nitiere yudhe, nitiere kila aina mar joma yudore Nyanza ka ni kucho cho. To kana wadonjo go Oparanya, to onge kata ng'ato achiel manoluwo tok gari mane wane go Oparanya ni. To isitoshe ni ji kaka wan nwaduogo gi chiemo. Instead mo joka ne kwawa gimoro kaka wadonjo gi prado madongo dongo, to ne gimiyowa chiemo mwaduogo godo. Adani mondo owinj gini maber. Koro gima timore e Luo Nyanza ni yudhe odenyo. To yudhe odenyo to wayiero jotelo. Monego bed ni create no job opportunities. To en kosego campaign moseyudo thuolo modhi, to wiyo wil kod youth machien manogone matek modhi e telo cha. Ada mi example, e sector marwa, ada tiyo mana gi maybe area MP marwa. Kanwa gone piny,
mana Kelvin onyisi no promise wa no dhi miyo car wash mano ka dino miwa car wash aka no nyiso ni car wash apar ka to ne dhi create job opportunity Yes. e car wash achiel nyandiko dhano kata apar Exactly. to komiyo wagi apar to wan gi dhano 100 kata dhano 1000 ma car wash nyandiko iyudo ka koro ne time adhi iluogo to jasiasa cha aonge godo Nikech dichi tiyo. adicha ne tich Yes. koro de josiasa wanyalo golonwa keje ni endi kuomwa to onge jasiasa ma wanyalo wacho ni tiyo gi ng'ato wang'i scenario masani wantiere e Kenya ka wawinjo kiwacho ni en two-term kendo kata an mawuoyo ni wan jo two-term ing'e gima wan e two-term Ok ang'eyo. en nikech waneno ni two-term ni endi o create job opportunity ne yudhe Yes. kaka wan adami sample kaka gini create job opportunity and for the first time adawuo e sector mara osetimone sectors mopogore Yes. jatend migawo mochung' ne arita kwe Raymond Omolo nowuok all the way from Nairobi Yes. mokelo ne ja tuk omiyo tuk 5 mong'iewo ma government ong'iewo kata ong'iewo but wan ong'eyo ni Raymond nokelo tuk 5 Abich. tuk achiel mar Raymond Omolo ni endi ondiko ji 3 kata ondiko more than 4 people. Yes. Number 1 Elvis Nsiko kolor sani ja tuk momondo gokinyi ok nyal riembo tuk the whole day omondo gokinyi sa 11 to lor sa 4 omiyo ng'at machielo ng'at machielo ni ok nyal dhi machop godhiambo eba ngochako miye ng'at machielo aso pesa giriwo to gikele ne mdos pesa ka en kamoro adi achiel ing'eni mano drepa dek mariembo tuk achiel mar Raymond Omolo mano oyudo kokadho kuom Boya Koth nitie manamba mapango tuk maluongi nikech samoro kia kuma idhiye oluongi ni dhi kanya dhi Nyamasaria donji ka ja tuk ni wene pesa piny ka adami sample era ma KCC wan gi namba 30 mapango tuk ng'ia ne madong' e jo opportunity koro de wanyalo yudo ji ailagi josiasa ailagi to kelonwa gik moko ma wanyalo donjo godo kata king'iyo ng'ato kaka koro wach ni wan gi aspirant madwaro kom mar ubunge Kisumu Central en gi lek maber iluongo ni Bob Siyo sani okelo program moro ni odwa kawo pes moko matindo to bole grube mana Elvis nyisika iyudo kokawo 30,000 to ketonu kanyo kaka table banking to tiyo godo uoloru godo ipani ng'ata aila ni endi kodhi gi process aila ni endi mbele ere kaka inyanyisa ni jasiasa tiyo koda kech o create na job opportunity by all means koro nyaka wang'i kaka jasiasa wagendi biro to wadonjo godo iwe about two-term Linda Mwananchi kia nini wan kaka nagi chakre chon kata nyaka sani anakia pingo Raila Odinga nyakumoninde cha ang'o makela mano Raila ne ng'ama duong' to Raila ka no sense and very sure Raila no sense no dhi tho nikech Raila pok notiyo gi sirikal monyiso ni donjo e sirikal to ka Raila no sense moneno ni ngimana dhi were wawe jaluo ni e sirikal nyaka wan kaka onagi nyaka wadong' e sirikal nikech adier makende waseneno fruit mar sirikal sirikal en ng'at makini machiegni ng'iane ka enda ndara miringe asti compare ndara ma Nyanza to dhi compare ma Coast dhi do ka pogruok nitie koro miyo mano wantiere igini ka sirikal mondo wabed e sirikande ni endi mar Ruto ni endi wa support two-term kwa kelo security miwuoyo ma of late en siasa en siasa totally ma ng'ama kong'ie matut to ok wadhi ne kwa dhi maber sana nyicha neno nyaka gazeti moro nogolo kia guns kia whatever ipani gi Nyanza kaka kende magintie so mano it's everywhere because gin kamora in western northwestern central it's also happening nentiere to ndalo machon ne nitiere bwana mo niluongo ni Maina kia jenga nineno ka ng'eny sana to kineno ka jo atwara gi nodonjo sirikal magine sirikal ne gidhi create job opportunity mekgi ka nitiere grant loan mane miyogi iyudo ka ukawo loan jomoko ok duok interest jomoko duoko kaka wan joluo Nyanza waduoko ng'enyne nyaka are kanyo ineno ka Maina jenga cha tindo kiwinje gimomiyo kiwinje ni joka chaka nodhi create job opportunity ne yudhe ka omiyo marwa ni bende ne wami sirikal mar Ruto ni thuolo to bi mondo wakiri job opportunity ne yudhewa tibiro ka insecurity mantiere Ahero mantiere Kisumu kaendi ibedo no onge guns ok ang'e ka obedo ga described ok ne support ng'ato but araia ma bende wuotho to somo to aneno kila kitu
Adwa penjo nyaneno gazet moro kogolo ng'ata achiel e Kisumu ka iluongo ni Willis Akoth ni en gun. Anyalo nyisi for sure ni an ang'eyo nyithindo 250 ma boy otere skul mar grade 10. Yes. Kogolo negi uniform Blackberry. An witness. Anyalo chung kendo anyalo testify kata mana wuon Blackberry kama nitie. Nyalo testify ko jadier. Yes. Of sponsor from wuoche nyaka malo nyaka uniform nyaka kila kitu. Mane timore nang'o? Nikech osiep mantiere kinde olombo josiasa mopogore opogore. Ok olombo ng'ata achiel kano kikete chande. Mopogore opogore to kwayo kony through en to luongo japiny to timo nade? To miyo. Okay. Koro kwa golo gine siasa to wakete yoni endi to ber. Linda Mwananchi ano berna. Ok no rachna. Tan gi omiyo rachna ni moradi. Babu Owino kama nitiere ok nen ni omiyo Sifuna teko. To an kaka jaluo ok dayie ni ng'ato mane kumo chwanya godo. But Sifuna just told that thing. That thing was all about Babu Owino karo chakore. But I don't know what happened. Gimoro notimore katikati ma Sifuna okwala gino. Sifuna kwano gini. Babu ok nen ni gimane Raila owewa godo achiel mar ODM waniendi. Debe ni Babu nyalo wuok ni en Babu. Nobiro ni en Babu. To an kaka Michael Ngweda support Babu. To kawo gino miyo Sifuna dhi gini endi to nena to wuoko dhi godo. Wan jo Kenya wadu. Wan jo Kenya watu watamore. Ng'ato nigi kare kama mako. Wan jo Kenya watu wakwatagi. To gimiluongo ni political party. Yes. Wan gi strongholds mameko. Mana ka UDA kidhi sani Rift Valley. Mano gwenge. Yes. Kibiro ka nyisa ni sani ng'ama nyalo wuok kata mano piyo ndai no dhi Rift Valley. Nikoro wuok nikoro dhi overtake jo Rift Valley. Okonyalo. Giri emidhi bagen godo. Kata nyako isero gi ber mare. Koro mombe ODM wani mae berne obidi chiel to wareyore to wadhi mbele. Penjona mogik. Kaluwore ni saa osedhi wang'adi gi kanyo. Penjona mogik. What kind of governor do you want in Kisumu? Jatelo mane mudwaro ni mondo mi obed governor ma Kisumu? Wang'eyo na Nyang' Nyong'o tie kondamone en koro dhi e yweyo, but jatelo mane munyalo gombo ni Kisumu County wabed gi jatelo machalo nade? Governor ka? Wadwaro ni wabed gi jatelo manyalo consider environment maber mar ohala mar Kisumu. Yes. Kendo akwayo jopiny sani kata ka ng'iye ka an. Ok agone ng'ato campaign. Yes. To ang'iye ng'at mong'eyo. Ni pesa di mawuok e national government kabiro e county government. Yes. Kama wantiere ni endi ji sani dwaro governorship mopogore opogore. To an kaka ng'ama osesomo ma aseneno gimoro. Yes. City nyaka bed well plan. Kobedo well plan. Aneno ka committee mar Senate ema yalo ga allocation mar governors. Kaka Kisumu an gi Professor Tom Odhiambo Ojiendo. Professor Tom Odhiambo Ojiendo ng'e ni pesa di ma Ruto golo ka kelo piny ne Nyong'o. Yes. Kendo samoro joga weche moko achiel ariyo adek chwanyogi. Being he is a senator. He's a senator. Yes. En gi the best experience monyalo lead godo Kisumu maber kabisa kochakore allocation mawuok malo gi kabiro piny. Kata king'iyo owuon to romo go mondo mi obed gavana ma Kisumu County. Okay. Aparo ni sani ground kiwacho wach mar ng'ama ber best suited to be Kisumu County Governor. Slogan moro sani ringo e ground ni Kisumu en Europe ma ka professor wuok to professor donjo. Koro nyaka sani aparo ni ng'ama is well suited kaka jakomo wacho en ng'at mantiere Senate mong'eyo na ng'oma bire ground. Koro mano is the best candidate ma wanyalo front for mondo mi okaw Kisumu mondo mi okonyo. Okay. Kamano. Wara ka watieko maybe wach mogik ma samoro nyalo bedo godo, munyalo wacho ne maybe jopiny county ma Kisumu, the whole government ma Kenya kutenre kora ka weche mag tuk kachiel kora ka maybe kwayo kwenda all that. Paro ni jakom dhi tieko. An gima nyalo wacho kaka jagoro. Yes. En ni mokwongo ochopo sama koro. Sirikal nyaka koro yie kony. Yes. Nikech yudhe osedhi obedo mang'eny mohingo sirikal to yore mag tije ma sirikal medo kelo bedo matin. Koro sirikal nyaka yie ni koro nyaka konye. Yo midwa konygo sirikal en ni sectors mosebiro manyalo kawo yudhegi to ndiko tich
sectors gi mondo mi gimak gi lwetgi ariyo. Achiel kuom gi en boda, machielo en matatu sector, mogik en tuk sector. Yes. Sirikal mondo mi embrace these sectors mondo mi okonye ndiko yudhegi, mano mokwongo. Mar ariyo, Yes. dagomb ni mondo akwa vijendewa motieko skul bed ni somo ang'o, titieko skul to pok iyudo kamoro mimakorie. Yes. Kik iluor nikech sectors gi nitiere. Sectors gi nitie kendo jok ma nitiere bende neno ka gin jok ma decent manigi family gi, Exactly. magige gi dhi mbele. Kik iluor ni donje crime kata ichopo kamoro ma jopiny nyalo negi ni ikaw simb ng'ato, to nitiere yore minyalo yudo kaka inyalo konyorigo. Yes. Warwako yudhe, ng'ata ma feel nodwa donje sector mar tuk. E bwo telo ni kapod wantiere ka, Yes. wan wabro rwako ng'ata ma wan to wagombo ni Kisumu County sector mar tuk ogro mwabed gi drivers moingo kata 100,000. Yes. Koro mano e kwayona kuom ojende, kuom yudhe. Then mogik agombo duoko erokamano ne jok mosekonyowa in terms of gigewa mwatimo. Ne watimo empowerment ka, wan gi sako. Yes. Sako wan gi spare business, wan gi spare shops ariyo. Then wan tiere gi tuk mwachiwe loan. By the way, wachiwo loans wakendwa mag tuk. Okay. Da gombo ng'ata mantiere within the sector. Yes. Manyalo dwaro mondo miyo join wa, kata onyalo dwaro tuk e loan, kata onyalo dwaro nyiewo spares mag tuk. Yes. Onyalo mana contact wa nikech wan well organized, wan gi biesheche wa madhi mbele. Erokamano. Aparo ni kawuoyo mogik en ni akwayo yudhewa ma Kisumu. Wang'e ni en ndalo mar siasa. Yes. To mana kaka jopiny moko ng'e, hata ng'e mopogore nikech mantie. Ka dipo ni jasiasa moro biro iri mondo idhi keth gimoro, Yes. to kik iyiene. Many mana yo moro miyudogo tich moro mondo mi itim, nikech sama idhi e gik moko aila gendo, Yes. ikia duoko madhi bet. Mar ariyo akwa national government marwa kaka jakom mar tuk, Yes. deputy chairman Kenya Tuk Association, giyie mondo mi gi recognize this sector. Tuk onge government mano recognize, nyaka ne wabedo ng'amomiyo tuk ne bedo recognize ne ndei mondo molo. Yes. Kaluwore gi otero gi kuonde mopogore. Koro wakwa government and county government consider ja tuk ni entiere. Challenges moro amora mwakadhe donje mondo mi wakonyre wane ka wadhi. Mogik dhi ne ker marwa mar Kenya, William Samoei Ruto. Ne an kaka ja tuk ang'eyo nikech wawuoyo kuonde mopogore. Wantiere kodi kendo wabiro dhi mbele together. Koro ngima mar fuel moidho ni Yes. emiyie mondo mi ng'inewa, nikech nyalo miyo challenge ka leaders e ground, kaka wanyalo nyiso japiny ni mondo supporti to ngima mar fuel to idho mogik kabisa. Ne rally mabiro Kisumu, akwa yudhewa wanenogi ka dipo ni gibiro, wabed mana gi kwe. Kech ok ane gima ng'ato tamo ne wadgi biro kamoro. Yes. Miwacho gina rumors. Ng'ama nyalo tamo wadgi gibi Kisumu onge, nikech wan gi freedom of movement. Yes. Oyiena dhi kamoro amora, kata sani ok otama donjo Kala TV ka, nikech an gi freedom of movement. Koro jowa mabiro giti gi language maber mok provoke japiny kata ok provoke ng'at machielo. Inus sera mari, ber mar gimomiyo ibiro nendo, wawinji kwayie to wadonje. To kik iwach ni biro ni kia guns dhi romo gi guns. Mani dhi provoke ji. Bi in a polite way, itim rally mari, tiwuog idhi kumidhiye, onge ng'ama biro interfere kodi. Mogik en ja tuk. Amedo kwayo ni mondo gimed riwore together kaka tuk sector. Yes. Kisumu County kata county moro amora ma giwinjo giwatch giniende gi sane. Wabed uru kaka wasebedo ka wantiere, wariwre gimoro achiel, wabed unity achiel, to wabed gi kwe. Ka nitiere challenges mantiere everywhere Kenya mzima, ung'eyo kama unyalo channel gige ugendo, Yes. kapok ubedo involve e group moro marach manyalo ketho nying sector. Mwana kamano aneno ka sa osemaya wang'a kanyo, kata kamano adhi mana somo otema chuo kamano godo kaeri George Henry wachona kanyo ni owinjo wa from Ukwala, Jack Jawarianda, John Regan kachielo koda kajo mamoko wacho kanyo ne gin kodwa chienwa temo ng'iyo kanyo ka ntenga mopenjo moro mondo mi waduoki, kata kamano okaneno penjo mora kanyo mochopo kode giko mar chienwa ni eki omiyo kama moro mani kete mani neno wagodo gi seche gi eki warom kedo chieng'no makiny kochakore sa
5 mar odiochieng' nyaka saa 6. Chenro ni en mano mar chuny wach ka itai kod an Brenda Agenyo Nyasumba Nyala.